Nyako Ramogi wach ma bende mako kod lit johera mag chenro maga Nyar Kochia mabiro tich abich ka tich abich odhiambo saa 1:45 ochiew gi buok toka achiel kuom jotugo chenro owito ngimane okinyi ma kawuono. Bodo Dan kano odhiambo mong'ere kaka Brian Njugu kata MCA Brian nowito ngimane kane yudo thieth e od thieth mar Kiambu level 5. Osebedo kod achiedh nade kaluwore kod tuo mar chuny kata liver kuom kinde moko. Onindo ka ojaigni 34. Okan maber ba. Okan maber nikech ndalo mana sandora ka dwaro telo joma ne ni koda sani koro onge koda to ane sirka. Mokwongo, congratulations. Yes, congratulations so much. Ne in kiyudo thuolo to kinyi gochna mondo ane kama wanyalo mi ka wachiel ariyo adek kama kwa walalore mathoth. Sani wach injili emomaka. Alando jawar. An nosegwedha chon, an nosegwedha chon. Onere kijo. Awuok adhi tich. Baby. Chumalo. Baby, chungi. Hello. Benji. Inside. Where are the other children? Chum. Neno chopa nyola no se yemi lukigido Nyar Kochia.